Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jopuonjre mag kuonde tiegruok mamalo koro dhi yudo ute ma nengogi ogonyore e bwo chenro mar gero udi. Kaluwore gi lokruoge 49 mane od bura otimone paro mar chik mar gero udi ma nengogi oyueyo. Jakom komiti od bura mar omenda Kimani Kuria lero ni okang' ma kamano dhi reso jopuonjre mag mbalariany mosebedo gi ting' mapek e yudo udi e kinde mag somo. Jopiny duto bende koro dhi juo gi 1.5% mar osara kata yuto mag lokruok manyien. Maneno ni joma ojuoga 1.5% kende ema oyudo udigo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, joma okwalo omenda mag gero udi ibiro chwado fwai nyadiriyo mar omenda magikwalo. Kaka yo mar keto ji duto e ratil achiel, ji duto koro idhi juogo 1.5% mar osara kata yuto margi e siro chenro mar gero udi. Ma en kaluwore kod lokruok 49 ma jo od bura ne oketo e paro mar chik mar gero udi. That says for you to be given a house, you must show proof of tax compliance, and that tax compliance will necessitate that you will have paid. The housing levy now is not just a contribution to those that are salaried alone. It is also a requirement for those that are non-salaried. So we expect that even businesses that do not pay their housing levy through employer-employee contribution will have to pay 1.5% of their gross revenue into the housing. E lokruok machielo, jopuonjre mag ute tiegruok mamalo bende koro dhi yudo udi ma nengogi ogonyore e bwo chenro mar gero udi. Ma en kaluwore kod jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda Kuria Kimani. Ute tiegruok mamalo ibiro miyo omenda makamano kod bod matayo omenda mar gero udi e pacho kae. Omenda ma jopuonjre biro bedo ka chulo mar dak e udi makamago ema ibiro chwalo ne sirikal. So we expressly provided for institutional housing, and now the model is that the money from the fund will go to these TVETs and universities for them to develop the housing units. Then once the housing units are done, they will be transferred to the board or to the fund, and now the money will be recovered from the renting that those hostels are going to give. E okenge mar chielo omenda mar gero udi e bwo chik, omenda ma ijuogo jopiny mar gero udi ibiro keto e agulu moyedhi e bwo chike matayo weche mag omenda e pacho kae mong'ere kaka PMF Act. Chenro mar gero udi bende ibiro tayo kod board moyedhi mabiro bedo kod ting' mar goro chenro mag dongruok kendo chwalo ne od bura. Now this affordable housing fund will be administered by an administrator who will have to adhere to the PFM, to the PM Act and the board. Kimani Kuria lero ni okang' makamano dhi neno ni gwenge duto ma pacho kae oyudo udi ma nengogi ogonyore. Board will have to prepare a 5-year investment plan that will be taken to cabinet for approval and submitted to the National Assembly. So that means that the requirement that to be subjected to the National Assembly means that we'll have this program not just skewed to particular areas. Chenro mar gero udi ibiro keto e tim kod sirikal mag counties, bad migawo mochung'ne gero udi NHC, bad migawo mochung'ne omenda mag aeri NSSF kod joket mwandu mag ji giwegi. Ne joma chano dhi tiyo arietha kod omenda mar gero udi, Kimani Kuria wacho ni gidhi moto e badgi. If you misappropriate, say 1 billion shillings, you will pay a fine of double that amount. So we've made it very punitive that any misappropriation of these funds will attract double the amount of money that has been misappropriated, and we're hoping this will go a long way, in curbing corruption, in making sure that public funds are actually spent for the correct purposes. Because we've seen people being arraigned in court for very serious crimes of, someone misappropriated 1 billion shillings and then they are given a fine of 1 million shillings. So that means that it's anybody can, if all of us were given that opportunity, you'd rather go and steal the money and pay a small fine. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.